Ganas moga. Anegi mane mtandao. Nero winjo kadonjo mtandao. Retane. Bed koro. Anegi mane mtandao gik mosebedo katimo kawuono. Ma wuod wegi ma jaber kamani. Chuo moko be ber e mtandao ka Nyasachiel. Chuo moko beyo. Serious. Wachaka dhira ne. Magte manoningo. Nyasachiel. Wuoi ni de manoningo. Kego miyo no delay. Ichieo nade jaoda? Ichieo maber? To ang'o matimore ka? An mane mtandao kae matin. Ine mtang'o? An mane mtandao ang'iyo gik. Jesus! Manine YouTube ko. Jesus. Mane e Facebook. God have mercy upon us. Ang'iyo gik ma timore ka. Nyawagiri. Ni ane ka mang'o? Mano dong kibri. Apenji ni mang'o? Mano kibri. Nyawagiri. Pod anuoni kawacho ni mang'o? Mano kibri. Yani ke pidhe chana ni piny idwoka ni mang'o. Nyathini osechiemo Nyawagiri. Pod ane mtandao. Nyawagiri yani idwoka ni ne mtandao. Nyawagiri apenji ni mang'o? Mano kibri te meeting. Sani sadi kapok achiemo. Ang'o miyo gini pok omoko mach? Dak osetimo gimoro. Kelwago mitedo go. Nyawagiri apenji ni bawuok kodi gini dak osetimo gimoro. Kelwago mitedo nikech gima nitedo ne onge ot kae. In ng'a dhako kinya dhi manyo gimitedo ka? Dong nisenyoma. Inere kamano ndik ni ng'a dichwe mamanyo kaka tedo. Sama ni sera dong ni nyisa ni bro timo everything. Nyawagiri ibede mtandao ne ng'iyo chuo mokwakore gi minegi. Nyawagiri. Wang'i chuo ma oko ka. Chuo kendo pod dhi mbele Nyawagiri ni iketo chuo to nyathini pok ochiemo. Ang'o miyo kibrini pok otiyo? Dong gimoro ne onge ot kae. Dong Nyawagiri kika mi wang'a yud ni pod ine mtandao. Dong nyoro na nyisi ni ikel gimoro wadho atedi. Nyisa ni ne nyako mama awacho ni kika ael wang'a yud ni pod ine mtandao. Inela ela wang'i ando to mtandao to pod antiere. Nyawagiri yani idwoka ni mtandao pod ntiere. Nyasaye wuora jodongo. Nyawagiri awacho ni lor simno. Sim to kabiloro nikech masimba. Nyawagiri kika el wang'a yud ni pod ine mtandao. Masimba dong anyiewo gi pesa. Aslin dhi od nyathina. Di adil gi mama uni kaka dwarore. Kaw kom ni terot. Dong sim tanyiewo gi pesa na. Nyawagiri binie maber. Pesa namba ni kwalo ka gede batho tanda pile ka sinyo go sim. Sani nyisa ni sim inyo gi pesa ni. An no ka kwayo pesa ni. Nitimang'o iyudo pesa no kanye. Pesa miyudo minyiewo sim ok imany go chiemo itedna. Nyawagiri apenji ni kibrini pok otimo gimoro nang'o. Ema nisenyoma mikela e ot ka ni nyisa ni bro timo. Apenji ni kibrini pok otimo gimoro nang'o. Nyawagiri kika el wang'a ka yudi ang' ni ne gima punda nonene bur bala. Kwane ane mayango neno. Rita kanyo wa. Ana riti ani wena luori. Nyawagiri wacho ni rita kanyo wa. Ani wena luori. Ibri nyisa ni luora. Ano ka luori. Abro soko wang'i gi dini mama. Siema kamano. Abro soko wang'i. Siema kamano. Mako denda. Usidwa ni wagore. Ano ka luori. Wagore. Achaka yudi ni ne mtandao dala. Oh my God. Odi mani bire kendo. Ayudi ni ne mtandao. Mtandao kunyalo keta. Oketa ni obede mtandao. Na ane wedwoko rikoda mama. Wedwoko rikoda. Mtandao nyaka bedie. Awacho ni wedwoko rikoda kikimi atim tu. Ne awacho ni kikimi atim mitura. Kikimi atim mitura. Dong simbi nyalo dhi mtandao. Awacho ni kikimi atim mitura. De chuo ma Facebook kanyo maloyo. Chuo be oko ka ne wedwoko rikoda mama. Chai. Nyawagiri iburo dar dala kain. Ni ogeda sani ane wedwoko mama iburo meda mirima. Nyawagiri iburo meda mirima. Oh my God. Nyathina nyaka chiemi na bro medo ni dhako nyaka imara paro. No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Yawa. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Yawa. Ajoni go.